Sirikand Kaonti ma Nyamira kokalo kuom migawo mar thieth olando chakruok mar chenro mar chanjo ne nyithindo duto mane nitiere bo higni 14 ne tuoche kaka rubella, typhoid kaachiel kod tuo mar ang'iew. Jatend migawo mar thieth e Kaonti ma Nyamira, Laktar Donald Magoi, owacho ni chenro ni geto nyithindo maoyo 180 e kaonti no duto kendo biro chakore ayanga chieng' Ngeso. E chenro no mabiro timore e sikunde kod kuonde thieth, jochiw thieth biro chiwo chanjo ne nyithindo duto kendo gibiro dhi nyaka e gwenge makono poni nitiere joma ok nyal chopo e skunde kata e kuonde thieth moyangi. We are currently preparing to start our Measles, Rubella and the Typhoid integrated mass campaign on the 5th or on Saturday, the 5th July 2025. This is going to be a countrywide campaign, and Nyamira, as a county, is currently getting ready to immunize or vaccinate its share of children. The campaign will be targeting children below the age of 14 years, specifically for the typhoid vaccine. We will be giving it to children who are below 14 years. And the measles vaccine, the measles rubella vaccine, will also be giving it to children below the age of 5 years.